no ken mana Gen Z kende kata civil liberties besanose wuok kabiro ki ng'iyo the history mar strike in Kenya gitimre mang'eny the first 2 years of the new election. Mano nyiso nang'o? Number 1, ginyiso ni sama sirkal odonje telo, sirkal dwaro stability. Koro sane ma civil movements bende kawo advantage mondo ginegotiate their terms. So I'm not sure ni en adier, but ji mang'eny wacho ga ni sama joko bete ka giketo girimiti tiyudo ni nitiere mang'eny madonje boardroom moingo kaka membership be owinjore. Kore bobo neno ni sama joko serade boardroom magi winjore gima members ok dwar to members bro fwenyo bang'e then ibo gichako yudo kende strike. Koro sani bro neno ni in the next 1 to 2 years wabro neno strike one after the other. Ero kama na inyatemo menwa chako gi weche motende kod ng'anyo nyakwarom Gajwang' nikech anena kopogre gi ng'anyo mag jopuonje wabro bedo kwaneno kanyo ng'anyo mag jopuonjre bendo duche manyoro nwaneno kanyo jopuonjre mago mag mbalariany mar Nairobi bende na ng'anyo kopogre gi mano bende tomodegi duche manyoro bende niwinjo kanyo kolieko ni jotije mago mag sirikal bende mago civil servants gibro bedo bende ka gi ng'anyo e giko mano mar juma kata mana mar dwe ma bende wantiere ni koro chaka gi mak piny Kenya nena ng'anyo ewi ng'anyo dibed ni gino girimiti mabende ok chopie kosango nikech okinde kopogre kata na giwach jopuonj nitiere jopuonjre mag mbalariany nitiere civil servants e kind mamoko koro chaka gi men singo to king'yo magi duto to gin mana singo mabende pok ochope kare problem challenge mantie gi sirkal ma wan go ni en sirkal mane onge pesa sani nikech